sirikal ne jowa. Samoro kuonde ma watiye waneno ka jowa chandore. Idwa miyo ng'ato tich to samoro onge gi ID. Idwa miyo ng'ato tich to onge gi certificate mar DCI. Idwa konyo ng'ato mondo bed gi SHA to okondiko ID mare. Idwa mondo nyathi oyud pesa to onge birth certificate. Idwa ni mondo water jowa loka, oti loka e tije ma sirikal tero ji to yudo ko onge gi passport. To kitemo nye apply passport to identity be onge. Wan gi mone gweng' ka manyaka ne onge ID to gimoro setimo jaode kaka wach mawacho mar accident. Koro itemo ni konye to onge kako konyre nikech onge kata certificate mar birth. Koro wagoyo erokamano kabisa ne Attorney General manochung' motegno mowacho na ni Daktari Oluga wariwre mondo wakony jowa, kendo wagonu erokamano kabisa Attorney General. Pamneuru Attorney General marwa. Nitie jowa mang'eny ma osekonyowa kendo kawuono wagoyo erokamano ne wuodu manyakach kae miluongo ni Alfred Mola ma okonyowa mondo koro wakel gigi te. To wagoyo erokamano bende ne wabunge magwa nikech kamoro amora mwasedhiye wabunge magwa osechung' kodwa motegno, kendo wagoyo erokamano ne Mheshimiwa Duma mosechung' kodwa motegno mowacho ni gima berni koro nyaka kel nyakach kae. Uyiego? To kendo gi jowa mang'eny